Kisumu County e mwacha hogoro obro biro sia obro biro hobe obro biro nyaka Migori County bende wendena en migosi Chris Owala no wache nyaka londo moro kawuono gokinyi penyi tuk wacho ni mago e wut duo mwadwaro mono wacho pach gi mango duto nikech kochopo sa miriyo piny nyaka wache diri maduk maonge pando wangato Chris idena dijero dalo mang'eny komero dagino konya muso onyalo goto yes ngimo dina di it's not easy. It's not easy. It's a lot of channel kawan gilian modala. Tido kapo jikungeno jikone mchimilia. Jikone go litrayo ngi makari. Logo ni chona ngoji. Yeah, okay, ngeni sababu ni pibende onge. Sababu bene tek. Ndio ndogo. Tegimi chamo bende onge. Audio ngini tuni ma en individual sickness. Yes. En tuma kitu tukatana malimi onge. En makala kitu tokendi mandale mandela ngato onge. Ngatu loko dimechini onge. Kora paranji onego rangi mato kelo picha moro machapo kayoro ni en tuo makituto kata mnanga manya limion moise ni nyakiriti mondo bigenge kendi ka ilo setuoche matuo ganda tuo mar midhiero matio marach gi pesa ben tuo bende tuo japiny kendo hinja piny ahinya wago mbaka Auditors report ochako Kisumu County kauniri hekalo fareto kada paga boro hekalo fareto kada pargo chik mandi no siwuok chien ngato penyo mo to Auditors report enango tetime nade jero kapoke wadonji matut ilo kamano ujon ingen auditor report ingen audit en nonro mar kaka pesa tiyo to chik wacho ni samitimo nonro iborango ni pesa ni o tiko de chik o tiko de kaka budget dwar mana de birango to kako tiko de be kaka no be tiyo kod kiti tiyo kod mamalo to tiko de morono gigo koso kaka county or national government or migawo maramora koso tiyo go pesa koro kwa dogi public audit en kiso tiyo go pesa mar oganda michoko miso migi teko matiyo go to bang idweche auchiel ma chakre tek 30 mar auchiel nobe ni timo audit marango kaka pesa notiyo tiborange notiyo koluwo chik notiyo kod budget manubedo approved notiyo korango chik mar procurement gigo duto irango bang ndalo auchiel bang dweche auchiel bang tarik 30 mar auchiel kokro mane miluongo nango mane auditor report mano report en call mano ko iluongo no audit report mane iluongo periodic audit but audit ni be inyalo timo mar procurement maranga to procurement odorange to otimre makare audit po inyalo timo forensic audit moyudo gini awa chief go warange matut to ponti audit timo mang'eny timi nyatimo bang higa mawacho kapeso kaigorumo timi nyalo timo kantie complaint mar forensic no timi nyalo timo moro kayo chen procurement issues moko okotimo makare warange procurement issues inyalo timo audit no pod inyalo timo yore mang'eny to ni sami time samari ne general office biro timo audit kaka samowen tie officers me Auditor General county with the provincial headquarters there. Former provincial headquarters. Yes. And the provincial headquarters go be Opogi region again, the middle of this moko. Even look at Kisumu, you know, that's a Auditor General. Or Kisumu, Rango Manakisumu, Simoko, Gusiaya, Katagu, Kataguhega, Katasebuka, not two counties. Koredima Tut, staff we detain go, MSL Bidons, okalimega report kaka chikdwaro kisomo katiba marwa katiba wacho under article 229 audits obedo created as independent office then one public audit act man obedo created in 2015 mwacho ngata nyalo chiko audit activity audit timo tije kaka professional na okinyal direct kaka Timothy. Makanga director, biro ngato no direct ko Timothy. To be nyelo petition mo do way. Koro bene di check and balance. Yes. Your pain nyalo interact with me,
audit nyalo timo sa asaya. Me feel it's a nitie gimoro mok timo makam kare nyalo bikono to general office no yo gini project ni iloso ka but wa feel nitie gima kare iyo bikono to general office to team audit project no to gima timre jowa okawo koma chien koro ka gin beach bugigo koro mi ndo they discovered towards the tail end kagi nyara soda se mo ngene gitiki mo kare mang na wachi ni kai namba chiel kum gi ene jowa samoro moko kum wa koso ng'eyo okini kama hiyo nikech kana wana jo media moko okung'eyo ni to yoni ere minyalo tim godo gine gin mane mondo mi wagolo dok it japeny to kwa weyo wach mar koso ng'eyo nitiere wach moro ma jatelo siko wacho gande ni to wang' na dhir contractor nade to pulo tiyo kum ranyisi neno ka ndara mokal batidal neno ka kitika kilose ko ne okasomo engineering lakini achicha kilose nieri tidhi lewe gibura ne we mondo kungwa timonde kore kabigo nonro kaka no tim kanyo ero Odion sama ilose ndara ndiye gilu ngiki mai determine ndara ni ilose nande yes itete mara ipaya kosiyo bedobe ndara sabiloso kata kigero ot yes you're in ordinary in classroom. You get a bricks, because you get a kiddy, you get a white 10, you get a white 12. You go up and you know when. You can't give them a kiddy, you get a bricks. But if you don't know kiddy, you watch it, you can resist. Don't give me another one. And I mean, I want to put the village. Kilos of data to make a yes. The new man, there are kilos of data, you're odor. Kama ndo keti mara na mimi na mane matera penyo machielo jiron seche ma itimo auditors report gin jokma gibira bira to gilure county gichiko itgi secretly gibet peny erika keno ikodo gini eje don kapo report margi again audit kidwa timo audit oken which hand oken gimi luogo no darango makosa mari oken lauro ngato yes endwa rango to betie pesa makare to we discuss audit of team project step audit of probability of sampling emi awacho kachano ka in project communication they might not sample tire gi chon koro gi sama gi feel manage this issue a team will be part of our project model audit so somebody to be on team audit to this particular entry meeting gibiro kata Lolwe Tv to gibedo management pay to go to another team audit ko dal maram kama wadwaro document ma 1 2 3 4 5 6 to supply so gidi kapo boro biu first entry meeting then go give the team audit in the field ko do girando to niwa ma be gichantika cha biolosi kama biolosi ayo ni kinyo kamera par gin kanye supply the invoice management kanye ne benilo chief samani ni ikelo yudo contractor ere kan yudo supplier ni kodo gi collaborate gi mai miyo gicha kod gi mani field ka giso tieko mano to gibiro biro koro ndiko report gibiro kwai for draft kasa ndiko report na wale ndiko report but gini gama kwayudo mama koro gino management letter no sabindi ke ndiko resko gik moko no gini wayudo koro kai du document ko to poni yalo miyogi mondo giro sama gindiko final letter to sama gi bot ka ba gindiko final letter gibiro bedo exit meeting bura mogik magiso timo gi rudo gi mi goro grande ko final report mawukacha oken ga nodi to pondo gobiro boko data ma ko winjo ko bedo part of discussion en gima participatory dwaro makel koro kama grace issue grace on okimiyo gi supporting document okilu accounting procedures okilu sheria kaka robiti pesa was never in the budget. It's fast to spend and the budget. I don't know be good ni to reports is uga machalo nade but the more than what you pinyo midikara kai but ni sasa yama report moro biro en gima ana won kaka serikali man o kola ni katumanya niri an bende antire chiel mal report niri ketigi magol mosero report niri in part of loss report yes
Kich kada sama mi baru, dongi mi baru. Mudi answer questions. Koro ibu nengan sama jika lo panel report ki. Yes. Ini ngeo di maniso rais. Koro auditor report mwana uoga serikali. Ungeo. Mabene ungeo gimana Ungeo. Report mwana mar auditor mabene ukiberiga kaigolo serikali makanyo ben mar county karama serikali mamalo gingeo gimantiere eye gingeo gikmane gigolo mane gichiwo gingeo kono machichi ntiere ne personal penyo maduong reports biro ga nyadidi gen nyadiriyo nyadi chiel kende nyadi ngwen to gen report geko minyalo wach nango terms gieki ginyisango report mari mane makobiro tikone ber county natiyo ber gi pesa report mani makobiro tikone raj county mara optima ber koda gi pesa live because Chris wala e Kuku Mar Wach report mani makobiro tikone county na de maber mani makobiro tikone county rajiro Mopogo audit tie yung an opinion. Yes. Audit golo opinion angwen. Paro. Paro. Yes. Opinion mopogo yung unqualified report. Report ni report mawacho ni inilair or me clearance. Ilair tinan qualified. Unqualified. When the term it go Inilair. Mane is on in reporting. Akitiyo pesa. Yes. First a low accounting standard. Yes. A low it's supporting documents in carry where. So report mari won qualified opinion. Qualified opinion. Yes. It shall come in there, but the procedure no committee go makankare. Kin ngama wacho no in titash kin ken in nyatimi mark penjini wacho fair. Yes. Fair yes or no? Kokalo kino time. Yes. Don't team on come on adverse opinion. Yes. El opinion na ya ngana so. Kada Kenya team on school I remember no class. Kenya point I go money atino no class. Ele mi achia nyalo beno yura dika ma. Na give mo tati kairi. To team no disclaimer. Yes. Makoro kada Kenya team era mo pedito kada opinion mako. Gilimondeko mark. Yes. Kecho gima kama nitia kiyo. Yes. That is nage report. Kapo kinyiso wanito Kisumu no yoro mane. Migebe kata CD njedi Mikole County. Kecho ngeni county ile kod executive, watire kod agi part mar city management, mano county management kod agi city, then watire kod assembly. Kon mane mi menena hold that thought live chendo mari mar Kuku Mar Wach migosi Chris wala wachi nini tire maber mogik and unqualified as to malowe and qualified as to nitire advance kuri kantie disclaimer ayode. Yes. Bas karaparo ne anu won kinono mako gikoko yalo mia unqualified wendo na en migosi Chris wala chendo mari Kuku Mar Wach kami wache pachima ungeluru nikechwana motelo jotelo motamo jomoko yudo to gikel ka go kodgi bak bang'e machoka ndilo mario mar chendu mari mar Kuku Mar Wach. Telo mario mar chendu mari mar Kuku Mar Wach kore kidonjo wendo na en migosi Chris wala wagomba kwetigi kimag pesa kati counties mao makalo Migori Siaya Hombe kachiel kodaga Kisumu kaunani wachakuri county mane chunybo maka Kisumu county apenje ngomne CD jadi mai kolo executive kende kustire bata audit report kawo community general office ugolo report area ugolo report mar county assembly ugolo report mar county executive. Machine assembly and independent ga gitiyo gi pesa. County assembly is independent ga gitiyo gi pesa. Yes. Executive bende gets account kirango accounting officers. One go two accounting officers. The only accounting officer a chair and a clerk with the assembly. Then executive accounting officer the one chief officers. You have my own pesa. In medicine programs money. Department. Because department is the chief officer. Then assembly is the clerk. Because assembly is the person, executive is the person. There's any audit to go report, assembly may report, executive may report. Kekirango 2018-2019, Kisumu County Assembly now receive qualified opinion. The assembly, the executive now receive adverse opinion.
Manyiso ni assembly kaloro gi mani puonjo cha assembly no tie maber matin. Yes. To executive to nene margi en below average. Koro kanyo report ariyon nitie. Japenji go mong'eni richo mage kata mana ang'o momiyo Kisumu County Assembly noyudo qualified hasta ang'o momiyo Kisumu Executive noyudo advance. Ochak gi assembly jeno. Kiri assembly yudo na assembly notiyo milion 12. Yes. Chulo staff kitnegi participate loso budget. Audit ne wacho no jogi gin joma ni payroll. Yes. In migi musahara nikech tijni. Oksamoro mane allowance jedo. Nyalo mi ng'ato honoria. Yes. Kodhi timo tich matije. Kaka in sani ni TV ka. Ok nyalo chuli na ibiri TV ka wuono. Yes. Ibia malang moro to kendo ndika iko. Ne ndiki ni awinji. Koro mana ni mibade. Yes. Mana riyo jogi no wacho no jogi assembly ma Kisumu. Chulo ot moro Kisumu ka. Dwe ka dwe milion 1.2 1.2 million per month. To by that time next chulo kumu dweche 16. To pesa manoso chulo na milion 19,200. To odin pagi tigo pagi donje. Koro no amount to pesa mabedo wasted. Kitchen pesa ganda kadi rent ka to kitigo to itiyo kamo inga ot moro kamoro to kaiti chulo to mago pesa na magi pesa ganda pesa moro bado nyiewo yath kamoro pesa moro bado chulo school fee nyathi moro pesa moro mogero ndara kamoro koro chal ngami ola pesa na 100 koro en pesa ma oksamoro contract ni giwinjore ne gibro chako chule e turo ne rejelon yen sa ngedi timo contract dimilo ontien value for the money be pesa medi chulo cha prudence management of resources. The public servant or better guided kaka tiyo ko pesa ganda. Kit pesa ganda en usuru. Yes. Koro miti kodi human kare. Mama na loan kanga to petition clerks no be no dala koro be answer no pesa no. Kisami sign check kioro. Yes. Iore nango. Pesa nditi mango. One gibilungu no today program based budget ma indicate in outcome and indicators mari na chulo pesa ni moda achieve gini to koro ki chule to gimo achieve in zero ngiso no in lie or better liable mondo kichitimo kutiyo pesa ganda iyo makankare mano be nene gima ne auditors auditors no clerk. Yes. They receive allowances mangeng inyinge nyaka allowance mege MCA like Maximum County Assembly. At that time, Madam Linet, who received pesa, again CS, as impressed. Manager will receive candy. Receive getting immediately. What if now you know? Oh, you're not going to man on the timber. Pinjumanga to group in you, and Natmuti Marachi pes the pain come. The backstop ginga, was say Mulur, Jack Elisha Raka speaker, cause was say Kalak Diri. Because assembly iringa mwasi ya mmaji ukisumuda kono hoyo ngane ine milalo pesa je penye assembly. Clerk is accounting officer. But kinge no assembly and a political organization. Yes. So speaker bende and speaker kwa ndugu ntima speaker umuke no clerk no koro ngate kitikoki Timothy Goli kit speaker machia